Kowuok Homa Bay wadhi ne Kisumu. Moko kuom jodak gi johala ma Meta i Manyatta i kaunti ma Kisumu koro go duondgi piny mondo resgi mapiyo e lwet midhiero ma odundu mar minyaga miyogi e lwasi ma gidakie. Gino ma koro rocho yore mag ohala kaachiel kod weche mag wuoth. Kaka ripota marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo lero, giseyo tend kaunti ma Kisumu kod kambi mar KOP ma Kiwasco kuom rem chopo mondo okonygi kata bang' yudo ote margi ewi midhiero ma kamago. Ma e kaka pi odundu mar minyaga otiap e kunde dak moko e alwora ma Meta e Manyatta Kisumu. Picha mako ka pi odundu mar minyaga ni ng'we mare koro miyo olokore kar jot mar lwang'ni, gino ma koro kelo buok e wi ler kod ngima makare ne oganda makae. Moko kuom jodak go yango ni pi odundu mar minyaga no midhiero mar kethruok kod ng'we mare osemedore are 2025 ahinya to kinde koth gino maweyo ka opong' kendo muoch ma omolo don nyaka e utegi. Sewage ne wachne wachako higa mokalo 2025 to sama opong' ka koth ochwe to pige gi te donjo e udi. Koro pigno te biro kama ka koth ochwe to ina compounds yudo ka wan gi pampas te, always te, takataka te. Koro ako nochwe pswe no te nodonjo na e ot. Ka swe no sedonjo na ot, nochuno mondo wapur ndara mwapuro ndara. Koro toke no wasebet ko kwanyal yweyo kata chiemo kwa chiem. Gini thingo wa makaka watimre onge. Joala malwora no korka korgi ywak ni pino rocho yoregi mag ohala miyo giyudo lal kaluwore kod muya mang'we mokelo e lwasi makono mamiyo jonyiepo sin ok chop irgi. Siweji ni chanda sana nikech sama siweji ni omuoch to customers ok nyal biro chiemo nikech gineno ka ok nyal winjo ginene maber, onge muya maber. To sasa makoth ochwe to minyaga wuok e siwa line kalware mbele duka. Kaka customer nyalo donjo kata mondo nyiew yath onge. Kaka customer nyalo biro mondo kaw kata chips kata bajia onge. Koth kochwe to koro customers ok bin kech koro block you. Koro onge I end up na dok greche ot. Koro alo lal. Gimedo ni kata mana yore wuoth bende koro tek nikech pino opong'o apeini. Moko kuomgi bende chwe malware pi minyaga no ka koro giluor ni ka gidek gamo tuoche. Rech be naselwar go pinye pi kanyo. Nyithindo be chandre ka dhi sikul. Wan gi nyithindo matindo to tuoche nyalo mako nyithindo matindo go kaka wako nyithindo bende onge. Takataka maka gi lwang'ni mantiere ka dhi kuonde go to ji biro yudo tuoche. Koro wachalo jok modak na time bomb ma tuo nyalo kata kolera nyalo muoch sasa to ji biro hinyore ka. Kwayo gi ne sirikal kod kambi mar Kiwasco to gin mage. To waseloso gi jo Kiwasco, waoro negi message, waoro negi videos. Nyaka sama lose ni gimitime malong'o onge. Koro gimatimore ka ni ka sirikal Kiwasco ni ka, county government ma Kisumu ni ka, kok ginyal loso gini, wabro mobilize joga mosuru minyalo chok area ni onge. Ok bi choko suru. Koro wakwayo ni jotelo mondo konywa loso siwage gi. Sana siwage man kae man St. Luke gi siwage man Flamingo Church. E kinde ma magi mienjo, temo wa yor simbo ng'we yamo mar tudore kod kambi KOP ma Kiwasco e wi chendo gi kotenore kod midhiero makama ne okonyago lemo. Kiwasco oyangonwa ni kiny eka gibiro chiwo lipot e wi wach makamae. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Meta e Manyatta, kaunti ma Kisumu.